Kawadhi nyime ni jaod bura mar kaonti ma Nyamira Jerusha Momanyi ne okete orindi maliet ewi pogruok kwan mag ombulu mane olutne jaod bura ma kaonti kod mago mag gavana e yiero mokalo ma ibiro kaluwore gi bura ma bende nochwale nyim doho ma jago ombulu moro e kaonti ma Nyamira mawacho ni nomed Momanyi ombulu moko ma jachung' machielo Emily Nyangarama gino mane omiye loch e yiero mokalo. Magi ne oyangore e doho e kinde winjo bura ma kwedo loch mar Jerusha Momanyi kaka jaod bura ma kaonti no odiochieng' manyoro. E kinde no jaod bura ma West Mugirango Steve Mogaka oyudo fuongruok bang' doho wito oko achiel kuom buche manyocha kwedo yiero mare. Mogaka koro rito winjo duoko mar bura machielo manochwal kod Rogers Muturi manochung' kod otiko mar ODM. We are representing Mheshimiwa Steve Mogaka in these two petitions, petition 1 and 3. The first petition has been filed by Rogers, who came second. The court has agreed with our version that this particular petition was never served, na imetupwa na gharama. So what is remaining is petition 1 of 2023. It's the one that we are now taking directions on. That particular petition will proceed, but we are also hopeful that the same, we shall demonstrate to the court that the same should not stand. IEBC conducted its affairs in a fair, transparent manner, and that is what we are agitating with the court. And at the end of the day, we want Mheshimiwa's term not to be disturbed, because that is why now the court is here as an arbiter to arbitrate on those issues. And at the end of the day, we shall have Mheshimiwa, completing his term, and we leave him to do the work that the people of West Mugirango have employed him to do by representing